buche ma wagoyo sani ni. Seche ma jalup jatend piny Kenya Gachagua wacho ni ati ni ji ok onego bed ni dhi Masawa dhi pango siasa makuro. To Oscar Sudi bende duoke ni seche miwuoyo kamano no to in e constituency mar ng'ato. Jatend piny ni kare mar kwero ji ni mondo kik wuog dhi pango siasa kamoro nono, koso mano ema kelo pogruok? An ing'e ni Okech is confusing me. Mar community wa and ber jowa odhier onyalo manipulate. I don't know, because ok Adwa ni wach mar mwandu ni wach mar Ok siasa. inyal wacho. Wacho niya, Owino, wate wagone jopiny ne gima timo ne gima bedo maber. Fight poverty wate. Poverty ne mwadi Mopogore. Mari wacho Wach mare. An pok awacho ni wayak sirkal. What do you- Mano what is do you your mean by mano mano We mano we is otieki entiere ka mano wach. mano today let me ask you, kikawo msachi mikano, itiyogo maber mikane, is it accumulation? It is not Are you necessarily accumulating money? It's not necessarily accumulation. Not necessarily, but it is. It's not. Anyway, inyalo define in your Adwa own way. penji- Ah, no, adwa penji We one otieki. question. Adwa penji mondo i-build up kaka idhi. Isebedo e sirkal higni adi? Mang'eny, karibu 30 years. 30 years. Yes. Osekonyo joluo gang'o? An gima ber sirkal osekonyo. Just admit to us in building. Nyiso niya, because I've been in sirkal, I this a number of things kaka ng'ama nobedo e sirkal higni 30 gi kama kama, nowatimo gima kama, lead this kind of work. Nikech kama ne go ni, even other problem kaka gimoro kaka mane udhi utimo Leunda gi Leunda Beach. Leunda Beach udhiye group mar Leunda Beach gi Ruto. In the context, if we enter into government, we will be able to build our community. Gidhi Leunda ma gi make decision. Ni dhi los ndara Leunda. Kama I deliberately make a call. Mar that area iluongo ni Bismarck, Engineer Bismarck, ma Central Sakwa. Agocho ne penye niya, ma bon adhi Leunda Beach, chal nade? Bedo ma gilando ni, pok okawo kite. Okay. I So I will, want to know I will, I will, what I will, is he I will talking about answer you. when he says accumulation I'll in the answer- government? I'll answer you. Mokwongo gima adwa ni ing'e, the time manondika as a constable up to the time which I work as assistant inspector general, an owuon as a person from my life changed as a person. An gi joma nadongo, I was brought up in nera. I managed to take his children to school. Are you getting me? An go ohelni na mana aseyawo mandike ji as a person. Miyawa Because ing'eyo ni wealth is not just about the big things that you do. Because ing'eyo ni even a GDP of a country, kata ka in mana gi factory mari milose sukari nguru, there's tax you pay. Kata ibedo mana gi hardware mari, nitie jomindike. Are you getting me? Kata ibedo mana gi puothi mipuro, every person nigi level mare motime gire. Kata mana nyithindo mwasetere e school, kata mana neighbors and other, by the virtue of what we have, there are things they have. Apart from that, kitiye sirkal, in gi role mari kamitiye no. Kaka wan tijwa en maintenance of law and order. There's a way mi contribute as an individual. Iwinjo? Gima dwa nyisi ni king'iyo kata mana jakom marwa Raila Odinga, kanodonjo e siasa 1992, if you look at what he owned, you may find ni at this time maybe noonge kata mana ot ma mare moseng'iewo gi pesane. If you look at him today, the wealth, let me call him limited. Are you getting me? No. But that influence mar bedo in a particular place, meaning ok wanyal run away from that reality. Wan e parliament, adwa ni an example of ng'ato kaka MP mara Ochieng Giri. When they came to that time, inyalo ng'o ne giwe kata gi mtoka ma giriembo. Pod ng'ato ne nigi mtoka moro modhiro. If you look at them today, years, 15 years Their life are better after off. Being there, their life has been better off. They have also done some work from wherever they are. Omiyo, kata ka kowuok ka mwadhi kata mana i developed countries, dhi kata mana America, inwang'o ni inwang'o ka Democrat to kod Republicans, you find tibro nwang'o gin developed. Ibro nwang'o ni sama I want to take an example mar Obama's government. Inwang'o ka the green energy and so on and so forth. Ne en gima was put so much, a lot of, a lot, a lot, a lot of money in it. Ibro nwang'o ni sama Republic biro to gidwa overturn gima joka timo mondo gichiw Tim margi. Gitim margi. For example, Republicans always favor war many a times compared to Democrats. Because inwang'o ni in the process of doing these things, nitie businesses Mawuok. Mawuok ma ji yudo. Omiyo ka walung'o wiwa piny ni we want to deny this, to it owuok ing'iye reality is completely different. Anyalo nyisi ni kata mana gavana ni ng'iyo kaka nosago idwaga yombe to sama niyombe to kod otiyo to kod sani kata sani Mano kata sani maler. Kata kineno ang'o momiyo wadwaro mondo ng'atwa ema mondo ang'o momiyo ni jo-Kikuyu osebet e gini higni 35 jolang'o osebet e gini higni 30 wabe wadwaro iwuoyo about gik mane president promise ma pok otim Nyaka niya no promise gi dwe mane Higa mokalo. Still Gionge kata yes so gionge kata mana budget mag Mondi. next year ni. Koro gima nyaka itim nyaka ipenjri niya promise gi ne Gionge budget budget. Oh, just a minute. Koro gima wacho en niya gima wacho en ni ok inyal solutions sani. I can't link it. Gima Mi thuolo ka penj ka Ibiro duoko. Gima dwa ni nyaka ing'e okech kik i oppose to government for the sake of it. No. Niwach government ni be miyude osara iwinjo an abedo ng'ama ber kabisa niwach oversight ochilo giseyudo 320 billion ang'o ma gisetimogo so far and adwaro ni after 5 years wane ni to county governments otiyo maber moloyo ang'o national government. An pod amedo mana nyisi ni koko gi opposition ma necessary ok bi konyo sani. Ang'e nyal wuoyo about dhi mar Raila e odhi timo ang'o ang'o miyo uyiene mondo sirkal okawe otere dak post mano wach un aneno ka un jomoko ma uwuondo jopiny ni un very strong nu oppose government. Biro mosre wacho ni koro udonjo e government, you will join without questioning Raila. You will say yes, I know you, because idwaro that position at the expense of japiny. You can carry on. First of